weche mag tho mar Albert Ojwang. Ugai mar ODM Raila Odinga oseyo tho mar koch mar rawera Albert Ojwang ka koro dwaro mondo oyud ratiro ne rawerano. Jood bura bende dwaro mondo jalup ugai mar obila Eliud Lagat Ogwetao kendo chiw picha mag CCTV manyicha ne nie sel kama nyicha ogeng' ne Albert. Lidio Keo nigi ler mathoth. Jotelo mopogore medo kwedo nek mar rawera Albert Ojwang ka gidwaro mondo mi obila oneni otim nonro makare mar nyiso jopiny ni en ng'a manyonego Ojwang. Ugai mar ODM Raila Odinga oro mos mage kotenre gi tho mar Ojwang ka bende ohum ni nyaka sani pok oketie ler ni en ng'a manogolo chik mondo mi mak Ojwang. Odinga okoni Ojwang odonje listi mar rawere mamoko ma osewito ngimagi e lwet obila akoro dwaro mondo mi kelie lela obila manotimo nek makochno. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotend Kenya Kwanza ma owacho ni okawo ngima jo Kenya mayot ka akoro dwaro mondo mi jalupo gai mar obila Eliud Lagat Ogwetao. Oseo serikal kuom donjore sando kendo nego rawere ma osebedo kagolo pachgi e mbui kata mana bang' jatend piny kwayo ng'uono ir jo Kenya. Ng'uono mowacho ni wacho godiochieng' ka otieno to serikal timo timbe mag mudho. E od bura kawuono, jood bura dwaro mondo mi jalupo gai mar obila Ogwetao kendo chiw picha mar dedi kata CCTV mar sel e tesend obila ma Central kama nyonegi rawerano. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission. We want the recordings of the entry of Albert Ojwang to Central Police Station made public, and all the CCTV recordings in terms of how he was handled there, how he moved from the point of his entry into that station to the exit. Bende gidwaro mondo mi IPOA okas nonro kendo chiw ler mar kama gisegike gi nonro no kaka yor neno ni oyud ratiro e wi nek mar Ojwang. As a mother and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. But we are not condemning all police officers. We are very particular about these officers who participated in this killing of Albert Ojwang. And we are making this demand as members of the Security Committee in the National Assembly so that these investigations can be thorough, so that these investigations can be impartial, unlimited and unhindered. Kata kamano, jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda noneno matek e lwet jong'anyo e kinde mano chope kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Bensouda no chopo kuyo gi familia mar Ojwang, gino mane okorwake gi jong'anyo mane seo serikal kuom tho makamano kendo seo gi kuom riwore gi serikal chenro mar broad-based. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruog jopuonj mag primar kod